Nago ohala ni rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod iuse counties mamoko kata obedo ni kambi mar rabuon ma Getonganya e kaunti no ne oseyaw kendo tiyo. Jopur kod johan rabuon pod yuago nok mar chiro. Jafombo marwa ma Migori Juma lero no wachni. Dweche ariyo nyaka ne kaunti ma Migori yaw kambi no mar rabuon mar Getonganya e gwego ma Kuria West mondo koro chiw chiro ne jopur. Kaachiel kod johan rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod isombo kod loche ka itere kauntis moko kaka Nairobi. E nonro marwa ne wayango ni loche kao rabuon kao kuom jopur kaachiel kod johan rabuon pile ka pile e chiro no manamba. E nengo masani 6,000 Nairobi iwero gi nengo mar 5,500. Migao mar pur e kaunti ma Migori yango ni nadieri ni mokuom rabuon pod iuse kauntis mamoko nikech kambi rego rabuon no ok nyal rego rabuon duto ma ipuro e kaunti ma Migori. We are receiving sweet potatoes and processing the same. But of course, here and there you could still find sweet potatoes leaving the county to other counties. That the quantity of sweet potatoes that we produce within the county far outstrips the capacity of that one single processing plant. Kambi no nyalo konyowa to ko gik sani to waneno ka geno onge kech kitero rabuon ichalo ng'ama kionge namba to kinyal donjo kacha. Moko kuom jopur yuak ni poko keto kenge makare mar nyiewo rabuon ma itere kambi no mar rego rabuon ka moko kuom jopur bende ok ong'eyo kani kambi ni mar rabuon sani koro tiyo. Sasa hivi hakuna kitu kinaendelea huko na kama viongozi wetu hawa wanasema tunafanya hivi lakini hakuna kitu kinaeleweka huko bado tuko vile kama vile tuko kwa giza bado. Onge gimora mwaseno ngakanyero kata jomotero ji yuaka ni ok donjo. Quality is the word because that plant needs to meet the expectations of the market. Quality begins from the kind of sweet potato that you receive and allow into the factory. Jopur gi mag rabuon pod yuak ne gionge kod chiro malong'o. Pero gi bei mateka kiki kudriko ni chiro lo. Ibendo makori bet jaricho mbele gi. Koro pok waseneno maber ahinya mondo mi wanwang' kaka wanyalo yudo chiro. Napata bei zingine bei inalipika viazi. Huko mbele pia tayari bei inalipika kwa chini. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni gisibedo ka ginyiewo rabuon siling 30 kuom kilo ka kilo ka owuok kuom jopur ka bende wacho ne biro mar kambini koro sereso thoth jopur. We still have a number of farmers who are still hooked to the model of selling their sweet potatoes through brokers. It is one of those things that we are actively and very aggressively educating our farmers and sensitizing them. Mondo giyud rabuon mantiere kod rang'iny madwarore ne kambini mar rego rabuon, Musenda wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi chiwo kothe mag rabuon mowinjore ne jopur. We have been able to multiply the vines, and right now with the rains just coming around the corner, we have vines that we will provide to our farmers just to make sure that they are planting the right material. Kambi mar rabuon mar Getonganya mane oger kod omenda mar $107,000 igeno ne dhi tieko midhiero mathoth ma jopur mag rabuon osebiro kakalo e kaunti ma Migori to ahinya ka otende kod chiro. Juma, Ramogi TV, Migori.